Jotelo mag duond bura mar ODM kotenle kod jakeno margi Timothy Busire osoko piny owacho kagikoni piny owacho yulo mokalo reso jok makoth mar Nino weyo kod midhiero. Kagiloso bang' romo kod jod bura mag ODM e gweng' ma Nyamwange Kitutu Masaba e kinde keto kare chenro mag duond buch ODM etayo kod ogaye mar ODM Raila Odinga gikone Rigathi Gachagua mondo tang' kod weche mawuok e dhoge ni mar othuo piny owacho mag county nitiere pesa mag Nino mosechwalnegi kata kamano onge pesa ma kamano. Bende gichayo piny owacho kuom rem chopo singo mane gimiyo jopiny. Even though we expect the government to rise to occasion, we have been witnessing confusions and misinformation regarding management of the El Nino effects without actually doing much. Instead of UDA government resetting the machine so that they rise to occasion, you have seen the contradictions and the misinformation and the conflicts regarding responses to what is happening. You saw the other day the deputy president saying that the central government had already dispatched the resources to counties so as to address the effect of El Nino. But soon after, the governors responded by saying, this is not correct. Resources have not been sent. Only for the deputy to come back and say, they have not sent resources after all. And now you wonder whether there is an effective government in place. Kawuok e gwenge mag Kisiwa dhi masawa mar piny Kenya